kendo mar ngima margi to ahinya security margi nikech ineno sani mana kaka Churchill wacho ni miriambo nitiere mang'eny to nitie sama kata jofwambo go bedo victim e mbui gini to iyudo ka nitiere kaka gimbe giloko weche. Koro iyudo ka jafwambo ni kamoro matek kabisa nikech ing'eni nitie sama weche kosewuok tiyudo ka koro nyaka mondo koro iduogi wache ni ka ooyo ka nitiere miriambo to miriambo no be nitiere kama ketie e kindi gi josiasa kata gi jok mok gin josiasa to gin jodolo manitiere e piny kae. Machielo mana kaka Churchill nowacho be nikech yuto sani odok piny mar ute mag fwambo, iyudo ka kata chudo mar jofwambo ok ber. Iyudo ka ng'ato tiyo dweche mang'eny pok ochule to ma ng'ama idwa ni mondo en be en gi kama onego dage, en gi jok ma dwa ni mondo kony, en bo wuon nyaka ong'e ni to ngimane chal nade. Koro iyudo ka chopo kama koro kok ginya konyre tiyudo ka jafwambo kendo koro donjre kata wach mar mibadhi moko onego bed ni gidonjore nikech iyudo ka koro nyaka ong'e ni to odak nade. Machielo en ni sani nitiere kaka onego watim refresher course nikech mana kaka wacho ni sani nitie gik malokore mang'eny, digital era, gik mabiro manyien. Koro iyudo ka gik manisomo ka ochopo kama koro nyaka itim ang'owa mondo idog kendo mondo imedri. To koro sani king'iyo kaka yuto mar ute fwambo nitiere to kata in iwuon iyudo ka bedo kendo matek mondo idhi ine kaka inyalo timo ang'owa kaka inyalo dhi mondo imedri. Machielo en ni nitiere jofwambo manodhi mbele wa mane gin jok mane wang'iyo ni magi jok monego tim ang'o opuonjwa kata gimiluongo gi dho kisungu ni mentorship. Koro iyudo ka nitiere gap mantiere maduong' nikech joka nowewa to nitie joma donjo mayudo ka koro sama gidonjo ka to giyudi jok mane nitiere chon ka. Koro iyudo ka en kako donjo ng'at ma di mak bade mondo puonje mondo nyise ni sami donje e media kama to mae achiel ariyo adek monego itim. Koro iyudo ka onge. Koro transition no be en gima hinyowa e ute mag fwambo gi joma nitiere sani e tij fwambo. To in kaka nyadendi mosebedo e fwambo kapod antiere kuomi Roslyn, ahinya jogo magin joma nyiri wanyalo wacho ni gin achiel nade magi yudo ahinya ka gintiere yor tich manyalo miyo ni thiro press freedom margi ok gibed kod freedom monego gibed godo e yor tich, obed kata kodhi cover story moro kata ka kore en office ponono en editor. Gin achiel nade ma joma miyo nyalo bedo ni kale modiochieng' ma kawuono nego bed ni ng'iyo mar mondo mi joma miyo mantiere sekta mar fwambo gibed kod freedom madwarore e yor tich. Abro chako gi report, aparo ni nitiere report manchugo kapa ni en dwe mokadho chieng' International Women's Day manogol gi UN Women. To aparo ni ka nineno report no wacha ahinya gi shida mang'eny mamako joma nyiri kuonde magitie kata e ute fwambo. Mokwongo ibro yudo kata ni omenda michulo gi opogre gi matimo ang'o ma jochuo yudo. Iyudo ka ginyalo bet ni gitiyo tich achiel lakini king'iyo joma nyiri tiyudo ka pesa michulo gi cha ni piny mar jomotimo ang'owa joma chuo. Gimachielo en succession kata iluongo gimoro ni promotion e ute mag fwambo. Iyudo ka ng'ama miyo nyako ti matek monde kone ka embe imiye tich mar dhi malo. To ng'ama dichuo tiyudo ka en mayot ahinya mondo miyo yud promotion king'iyo gi ng'ama nyako. Machielo kendo nyiri ng'eny gi kodonjo nitiere luoro moro manitiere ga e ute mag fwambo miyudo ka giluor mondo gikaw tije matek. Iwacho ni specialization kaka koro mar siasa kaka mar gine biashara gine go iyudo ka ng'enyne obro ndwa ni mondo tim gik moko kaka mag gender, entertainment, lifestyle mondo kik otim gik matek e newsroom ka. To ng'eny gi be nitiere makodonjo nikech ing'eni samoro koore tich oko kuchocho nitie gik mang'eny matimre oko kuchocho. Harassment, security mare, sources modhi interact go. Koro iyudo ka nitiere moko makata counseling no kotim ang'owa ok oyudi. Koro kochopo to wacho ni weya mondo awe tijni nikech ok ane kaka anyalo bet kanyo ma a survive. Sani ute mag fwambo ng'eny gi nitiere gima giloso ni harassment policy. Manyiso ni gino kineno kantiere kaka ng'ato wuoyo ni marach e newsroom kata kaka treat marach to nitiere kaka inyalo luwo mondo ibidhi wach ni adwaro ni mondo lu chik. To magi gin e gik mang'eny mathago joma nyiri
e media nikech kata sani kadine wawuog ni nitiere riot mantiere ng'ama dichuo kaka bro dhi tijno gi ng'ama nyako pogre nikech nyaka ikwong idhi ng'i kana arwakra nang'o, arwako wuoche malo, arwako long maka ng'wech owuok tadhi nade, arwako gears mag security nade. Koro iyudo ka samoro nitiere ng'ama miyo modhi kacha ok ohikre maber. Koro ka en bodhi kacha en bodogo timo ang'owa, ohinyre to nodhi ang'owa e tije. Koro nitie changamoto mang'eny mabiro gi tijni ma pod diyo mine batapani sani to kata king'iyo tineno ka mine mang'eny sani be nitiere makoro sani nitiere kuonde madongo donge ute mag fwambo. Mine wanyalo wacho ni wambe ne watemo rire mar mondo mi kik wadong chien kinde ka kinde. Chachilin be nang'eyo ni sebedo e fwambo kuom thuolo malach ahinya momiyo nyaka sani koro in jatend jochung weche mago mag Africa kata the Africa Editors Forum. Nyaka sani ponono e kinde makoro wayango odiochieng' ma kawuono ma en World Press Freedom Day. Bende nyalo nyiso ni gin ranyisi kaka mage mag jofwambo kata gin midhiero kaka mage ma jofwambo kale ahinya ma wanyalo wacho ni wechego mag censorship ma jofwambo kale kaachiel kod kata thirogi mar mondo mi kik gitim tijgi e yo makare. Bende wasebedo kod Any Resent e pacho kae mwanyalo chiwo ranyisi to ere kaka wanyalo kedo gi weche makamago. Awacho mbele kanyo ne sani oyudo ka ji mang'eny riambo. Weche mag miriambo podi. Weche mag miriambo. To gimomiyo miriambo ni samoro kelo pek na jofwambo en ng'eny jotelo moloyo siasa sani gitiyo gi Facebook, gitiyo gi X manchilongo kanyo ne Twitter, gitiyo gi TikTok mondo gichop ir jopiny achiel kachiel mok gikalo kuom jofwambo. To sama gitimo kamano iyudo ka samoro giriambo, gidhuolo miriambo ne jopiny. To jofwambo nigi tich makelo adiera. Koro sama jofwambo kelo wach moro maratiro to pogre gi wach mane jatelo to wacho ne joge to jatelo cha wang'. Iyudo samoro jatelo kata gavana en gi jomurite mang'eny gi yudhe mang'eny moketo luwo wechege. Koro samoro yudhe go bukre chako lao jafwambo ni in igowa mana ka giwacho gino e pap kucha ni igowa koro nyaka deal kodi. Wayudo cases go mang'eny, cases miluongo ni threats kata attacks kuom joma tiyo moloyo e counties Kenya waka. To wechego be waneno e pinje mamoko be. Sani e piny ma Burkina Faso jolweny okawo loch kuro. Sani gitamre kabisa ma githiro yugi na jofwambo nya tiyo kuro. Ma jofwambo mago mag VOA, mag BBC nya giseriambo. Jofwambo ma pinyno motima giyudo ka tiyo maratiro to gikawo to gichuno nyaka gitere kuma ji gore gi bunde. Jofwambo kong'iyo ok gore ga gi bunde. Koro iloga weche makamago thago kabisa e Afrika ka. To ere kaka sirikal nyalo konyo e neno ni nitiere press freedom ahinya te pacho kae? Ginyalo konyo e neno ni nitiere press freedom kata ginyalo konyo e thiro press freedom ma jo Kenya nitiere godo. To kata kamano e sirikal marwa ma Kenya kae bende gisetemo neno ni wan kaka jofwambo wantiere kod ratiro marwa mar timo tich e yo makare maonge ng'ata mothiro jo Kenya. Chachil kapodan kuno. Nitie ber kendo nitie rach e wechego. Ber en higa manyokalo waziri mochung' ne weche fwambo Eliud Owalo ne osepuodho jomoko moketo miyo tich mana achiel kuomgi mondo ng'ine to chike ma pango ka jofwambo tiyo inya los nade mayawo maket maler mondo mi wathuolo maler mondo wamed tiyo. Matijno osetim kendo chiegni dhi e od bura maduong' ma bunge. To king'iyo the other side ma kuma kuro ayue pek en godiochieng' to jogi wuoyo maber, joma nie kombe molo kombe mag serikal gi wuoyo maber, to gotieno to kendo koro giloko milome. Sani yuto mang'eny mag ute mag fwambo ae serikal ka nyiewo gimiluongo ne adverts e gazet kata e redio kata e TV. To nyocha gibukre gino mana miyo ot achiel kende, ot serikal, gimodong'o gidwa miyo. To king'iyo matut gimomiyo gitimo mano, to iyudo ka gin joma dwa mana mondo go jofwambo e gin gitimo gimo bilano. Ma en wach mosemako chuny jofwambo ma Kenya ka malich ahinya, kendo ang'eyo ne ok wanyal wuoyo mang'eny nikech jofwambo osedhi e court mondo odil gi wechego. Ang'eni mago gin achiel kuom gigo machocho ratiro mar jofwambo. Donge Roslyn kaluwore ni omiyo ute fwambo mokoro nyalo feel ni wan koro ponono one less kopimo kod mago mag sirikal. Osenang'?
aparo ni gima kendo gin kata chik ing'iyo to oyango ni od fwambo achiel ema onego bed ni sirikal tiyogo. Sirikal onego bed ni tiyo gi ute mag fwambo te. Ting'e ni mano en achiel kuom gima sirikal dwaro ni mondo othir ute mag fwambo, nikech sama koro gituonou pesano to koro ubiro timo gima gidwaro. Nikech mana kaka Churchill owacho ni ute mag fwambo ng'eny gi tiyo gi sirikal, to ng'eny gi pesa ma oyudo mar advertisement wuok kuom sirikal. Koro manyiso ni sama itamori chulo ute mag fwambo gi, nitiere kaka kar tich koni be koro idiyogi, independence margi cha be nitiere kaka be koro ohinyore, nikech chunogi ni koro gitim gima sirikal timo ang'owa dwaro. To mana kaka ni penjo Churchill bang'e ni to ang'o ma waneno ka diyowa gi wach mar press freedom e Kenya ka. Kanyochi neno dweche mokadho ni neno kuma tiye Nation Media Group, ne nitie time mane spear campaign moro nowuok mane ndike mbui gini ni yudo ka sate kichiew to yudo ka olo nyaka gazet mopogore, ondik gik moko, TV giketo gik moko. Kane giye Nation ne gidhi e Standard, be ne gitimo kamano, ni neno gik mane indiko nyaka statement no wuok e board to kowuok e board. Magi te gin gik mar threaten ute mag fwambo go, mondo sama gik makamano timre to koro udok chien mondo wach ni kara koro wabede kom gi sirikal mondo wawinj gima giwacho. Ting'e ni king'iyo chikwa to mane kaka ute mag fwambo onego bed ni tiyo, onego bed ni gin independent magitiyo tijgi, nikech ka emo miluongo ni fourth estate, manyiso ni onego bed ni wang'iyo gimoro amora ma sirikal timo, kata ute moko go te nyaka watim negi oversight mondo wane ni gitimo. Koro yudo ka sama koro ute mag fwambo gi jofwambo ema koro bedo ni gine magine news, to bedo matek, nikech koro kanyo we japiny kanye. Nikech japiny koro penjre ni ka ute mag fwambo ema koro kwanyala amini, to kara wabiro amini ng'a. Koro mane maneno ka en threat manyiche kendo temo kagolo wiye mane onge ga chon. Nikech chon kata ka ne ntiere to ne en mana advertisement ne madine giywa to gituono kata giluongo jotelo ariyo adek tinyisogi ni weuru timo gik motimogi. But sani to koro wanene ahinya. Then mar ariyo sani be ineno ka counties kendo koro wuok moingo kata sirikal maduong'. Iyudo ka jofwambo manie counties ema koro kar tich tek kabisa, nikech ing'eni koro kae pile in ga gi jo counties gi, kok in gi MCAs to in gi governor to in gi jo governor. Koro iyudo ka kata sama itiyo miweni in kumitiyo kuchocho itiyo maber, to iyudo ka nitiere jo governor mabro luwi, jo MCAs ka bro luwi, nitiere kata jofwambo winjo ni koro dhi exile mopondo ni imanyogi. Koro iyudo ka kata kodwa ni mondo oti gi ratiro to bedo matek, chik to nitiere, lakini jomitiyo godo kata ka koro idwa dhiye ni udhi ywaru e doho, ubro ywaru marom nade kapok iyudo ratiro nino mar tich. To mano bende ma edwa kela penjo machielo, kwang'iyo counties magwa, obed counties magwa makaluo kata counties duto 47 pacho kae, bende nitiere counties moko ma onge press freedom, makata jafwambo koparo na dadhi e county makamano mar mondo mi atim kata story moro, to nyalo bedo no bedo piny to penjora ni be abo time yo makare ahinya, to nyalo bedo ni ang'o mamiyo counties moko onge kaka luasi makare ma jofwambo nyalo tiyo godo, to ere kaka wanyalo tieko ma wan kaka jofwambo, nikech yudo ni kata jofwambo wan jofwambo wawegi wajabedo kod sigu, nikech ino ni ng'ato kowuok kata Nairobi ka kadhi tie county machielo, jafwambo moro nyalo wacho ni ang'o momibire county wa nyalo kelo tulo moro, magi nyalo tieke yo machalo nade Churchill? Okasebedo machiegni gi counties wa manya wacho ne county kata ma achiel lomoko go e wechegi. But gima ng'eyo ne sami chope county to yudo ka nitie to mang'eny, to nitie koko mang'eny molo e weche jofwambo gi. Mano ranyisi ne mibadhi opong'o county no. Yeah? Kama county miyudo ka jafwambo ok bede gi yo mayot mar tiyo tije. Ma konyon ka to joma lawe mang'eny, konyon kacha to joma go uwi mang'eny. Mano county ma already nyisi ne nitie weche kanyo molil kabisa moloyo ma joma ochung' ne county no timo. Gima nya wacho motegno en jowa matiye counties go omany yore manyien manya konyogi mondo mi kata ka gin giwegi giolo wechego, to wechego pod chopo ne jopiny, mondo jopiny ong'e to yuto mabiro e county go itiyo go nang'o mondo konygi ko or joma kwelo go kwalo gi kadhi kodgi kure.
Nikech ber county en joma kwelo gin joma odak gi jopiny kuondego ma ng'eny gi jopiny nyalo chopo irgi mondo gipenjgi maler ne to nyowa miyi tich mondo itinwa to mae tich maber nyowa miyi adier to sama jofwambo timo mano watemo gayogi ne kik gitim e yo ma gin giwegi ginya hinyore koro gimanyo kaka ginya tiyo kata gi jowetegi manie counties mamoko to gimiyo wechegi to jowetegi golo wechego oko mondo jopiny obed kong'eyo. Korka kori Roslyn bende nitiere gwenge moko e pacho kae ma jofwambo yude pek ahinya kotudore koda chopo kuro mar mondo mi gitim sigana kata report moro amora kapok wadhi e kaunti ma Kisumu. Ing'eni kaka an chairperson mar Association Devolution Journalist to kama wantiere no riwruok no nitiere jofwambo mang'eny especially mawuok kata North Eastern gini mawuok Central mawuok Rift Valley ma osebedo gi shida mineno wawachogo tiyudo ka chopo kama koro ng'ato ok nyal kata wuok e ode miwinjo konyisi ni awuok e tich kadhi ot japikipiki moro luwa japikipiki ni en japikipiki mating'aga pile to sani koro naneno ka en ng'ama luwa manyaka bede ni en gi wach koro yudo ka kuonde ma jofwambo tiege especially kaka nowacho mar counties ing'eni kachacha ung'eru en society moro mathis ma ung'eru jo assembly go ong'ere jo executive ong'ere koro yudo ka umbe kaka utiyo kae sasa mana kaka ni wacho ni wambe jofwambo kwa herore koro nyalo bet ni an gi story koni to nyawadwa ni to story madwa timo ni en hold ne ng'ama chielo cha koro miyo sama dwa timo story ni to dhi onyisoge ni ng'eni Roslyn nitiere story madhi timo magowu koro in kama intiere iyudo maka simi goni samoro ng'ato nyisi ni kae to kibitimo ang'o kibitimo tich mar gowa koro mano emomiyo acho ni associations gi ber nikech uyudo kaka wabet wawuoyo makang'e mabe ni an gi story Garissa tang'e mabe ni Garissa kucho ok anya timo story no anyalo winjira nade gi jafwambo ma Kisumu tamiyo jafwambo ma Kisumu no story to timo kinyembe ja Kisumu no kanigi story mong'e mabe ni kotimo Kisumu to nitiere kaka ibro luwe to miyo jafwambo ma Nairobi mane kako nego beni wa network nikech nitiere stories ma nyaka titime lakini sami time no be wacho ga ni no stories worth your life idongi ng'iyo mabe ni to sama time no an kama donge cha an kama ber koso ambe ngimana ni kamarach koro magi gik maparo ni associations gitemo nyisowa kaka wanyalo network mar ariyo yudo ka jafwambo nitiere kaka mana kaka nowacho ni ute fwambo gi pesa ni tindo kutima ber yudo ka ng'ato setiyo mobet kata higa achiel kapok ochule nyisa ni samodhi e county no ma oyudo ka en gi story maduong' monego lok ngima ma jopiny to ja county nyise ni an ang'e ni pok ochuli koro miyo we story ni kikitim koro magi gik mineno ka koro counties gi ni neno ka moko nitiere ma ji yware makata in kiwuok Nairobi kama idhi ting'eni giluongo ga ni jo parachute ochop manyiso ni gineno ni kori biro idwa invade territory gino taparo ni jofwambo mano ke kaka onego bedi kata ja county no be biro Nairobi biro ng'iyo ni to ja Nairobi ni to timang'o nikech ing'eni e tijwa mar fwambo ni anya bet Nairobi ka wuok e gate ka nitie gima timre ma an ok ane to ja Kisumu ko biro to bro wacho ni to story ni dak osetimo koro yudo ka saa midhi kama nyien mok ing'iyogo to nitiere kaka ibro yudo gik manyien minyalo golo oko koro ma en network monego beni wantiere godo kata jok ma ngimagi nitiere kama rachno wanyalo network nade gi organizations ma wantiere godo te mwang'e ni kata ka wacho wuok to wa respond now. Adono dhi Richard Oyo jafwambo mano mar Radio Lake Victoria ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Yaore Richard e county ma Kisumu okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak e studio marwa e county ma Nairobi ka entiere kod Roslyn Obala ka achiel koda Churchill Otieno. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma piny ngima hingo World Press Freedom Day. In kaka jafwambo mosebedo e fwambo kuom thuolo malach ahinya mana korka koripa ni gin achiedh nade mage ma jofwambo kale makoro miyo e kinde ma otimo tije mar fwambo ponono oonge kod freedom modwaro manyalo miyo otimo tije yo makare. Richard. Mokwongo erokamano nyadendi Sharon Ong'ao ka achiel koda bende jofwambo wetewa mateni ahinya amoso kanyo migosi Churchill ka achiel koda Madam Commissioner Roslyn Obala. Mana kaka isewacho no bende asebedo e lapo nogo mar fwambo ni kuom
igni mogwaro kendo anyalo wacho ni wuoth osebedo matek ahinya. Kendo anyalo wacho ni ok osebedo mayot ni thoth jofwambowa kata obedo ni wang'eyo ni lwase ma jofwambo osebedo katiyo e piny Kenya kae osebedo gi akire keke ma nitiere kinde manyalo wacho ni ober, nitiere kinde bende manyalo wacho ni nitiere moko kuom ng'ikni ma koni kod kocha mosemiyo samoro jofwambo ok bed kod tich mayot. Mokwongo kuom penjo mipenjo no, dagombo mondo mi akwane jofwambo waduto e piny Kenya, e piny mangima, Happy World Press Freedom Day, nikech ma en odiochieng' onogo makende ma bende waparo godo wuoth mwasewuotho godo, atua malach mwasegoyo kaachiel kod pek ma bende oganda wasebedo kakale moloyo to bende tie alap onogo mano mar fwambo. Anyalo wacho ni mopogore koda ler ma bende osegol kanyo koda Commissioner Roslyn Obala kaachiel koda Migosi Churchill Otieno, ene jofwambo nitiere bende midhiero moko manyalo wacho ni samoro ok osebedo kimiyo pek ahinya e sekta ni mano mar fwambo. Manyalo medo ewi ma jowete wariyo osewacho en achiel, wayudo ni duol ma bende omi pek kod piny owacho mar neno ni onono tije mag jofwambo kata oyango kaka jofwambo nyalo tiyo, samoro ok osebedo ka tiyo maber ahinya. Ang'o momiyo awacho kama? Mano Media Council of Kenya ok ni asopo wang'e ahinya, kata kamano wayudo ka nitiere kwan modhuro mag jofwambo ma higa ka higa tieko tiegruok e kuonde mag tiego jofwambo e thurka. Ginyalo bedo tat somo kata mbalariany ma thurka, gibed mag piny owacho kata mag ji giwegi, ginyalo bedo middle level colleges, joma otieko diploma, joma otieko degree, joma otieko masters. Tiyudo ni nitiere kaka weg ute mag fwambo ok osebedo ka miyo thuolo joma otiegore kaka jofwambo mondo oyud thuolo mag tije, ma samoro wayudo ni medo mana bedo matin e sama kwan mag joma otieko tiegruok to medore ameda higa ka higa. Iyudo ni ma osemiyo joma samoro ok ni kod lony kata tiegruok e fwambo, iyudo ka weg ute mag fwambo miyo thuolo mag tije mokwongo to weyo joma onyalo wacho ni gin jofwambo motiegore monego bed ni miyo thuolo mondo giket lony ma gin godo e tich. Ma aparo ni osebedo ohinga maduong' okalo kata challenge maduong' ahinya e pacho kae. Mopogore kod mano, mana kaka Madam Roslyn Obala osewacho, iyudo ni thoth jofwambo ma samoro tiyo ahinya nyato e counties wa makaluoka. Wang'e ni Kenya ni kod counties 47. Iyudo ni samoro gibedo kod peka e tiyo tijegi e lwase mano maber. Ang'o momiyo awacho kama? Iyudo ni samoro nitiere jofwambo ma nitiere sigana ma gidwa ni ginyis jopiny gigo motimore kaluwore kod bedo ni mani tichwa maduong'. Onego bed ni wamiyo jopiny gigo motimore, sama gitimore, kuma gitimore, gimomiyo gitimore. Samoro iyudo ni nitiere joma dwa ni all ni koyo kata mi threats ni story ni kata sigana ni ok en monego bed ni imi jopiny. Ma nyalo bedo nikech gineno ni gimidhi wacho ni kata gimidhi golo nie samoro dhi golo duge moro. Gima nyaka wang'e ni jofwambo sama gitiyo tijegi gin bende gikwong ginono ni to sigana madwa chiwo na jopiny obede Nyakalondo, obede wang' jowi ka koro wane wang' jowi mar Ramogi TV ni, obed Ramogi FM, obed Radio Le Victoria ma yienga kata mana oboke ma pile pile. En gino mise nono miyudo ka in koda nonro duto manyalo miyo sigana makama kete it jopiny. Kata kamano mopogore kod mano bende iyudo ni samoro bende jofwambo wan wawegi idolo badwa mondo mi kik igol sigana makama ne jopiny. Ma timore samoro nikech chudo ma samoro jofwambo timo ang'owa jofwambo yudo. Samoro iyudo ni ichuli osara matin ma samoro ok nyal chopo thoth dwaro mari kaka dhano. Koro miyo iyudo ni ibedo compromised at the end of the day. Koro thothne ma gikone miyo tichni ikoso yudo luor monego bende yudo kaka jafwambo. Mar ariyo, samoro bende iketo ngimani andaki kata kinda kuru gasumbi nikech ing'eyo ni sigana ni kadhi kode mbele makete yamo to ng'ama samoro sigana ni nomulo samoro en ng'amideo to nyalo miyo in bende gikoni inyalo yudo ni iwito ngimani kata olal kodi nikech magi gin cases ma oseneno ka timore kinde ka kinde.
Iwacho kanyo makare ahinya kendo bende uyiere kod gigo ma Richard owacho ka entiere kaunti ma Kisumu gin gigo matimore kendo gin gigo mamulo ngima jofwambo. Joneno magwa be naneno ka chwalo ote magi chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma jopiny chwalo ahinya kotudore kod odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' ma en World Press Freedom Day. Mar mondo mi wawinj ane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod odiochieng' ma kawuono. Jackie Nyarmudi wacho ni ratiro jofwambo to kata nitie be iluwo giga. Jofwambo pile waneno ka irocho ratichgi especially gi sirikal madonjo. Nitie gik ma idwa ni gi post gi ma kik gi post. Mano be ber adiera. Who is to secure them? Oluoch Polaudi wacho ni jofwambo pok obedo kod freedom kaka dwarore. Thothgi obedo jotwecha kata joticha mag josiasa. Dennis Abila wacho ni jofwambo orit ratichgi giwegi. Mokuongo gihero medo chumbi kuom gik magifwambo, lamo josiasa, luwo pesa, sunga kod ketruok manono magi gik ma kagiweyo to jopiny nyalo chung' kodgi. Bende maneno adiera abo bedo kwa twake. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni jafwambo owinjo bed gi ratiro, kata kamano ji oseketho ratiro jofwambo to ahinya sirikal. Ayudo ka sirikal owuon oketo jofwambo e kidienje ariyo. Jofwambo matiyo gi sirikal to gi jofwambo manitie e opposition side. Odhi mbele kowacho ni sani giseketo nyaka ni ka gin gi romo margi to gidwaro specific od fwambo maka giwinjo ni moko giwinjo ni kuom ranyisi Ramogi TV to gineno mana baba e wangi to mano en wach ma ok ni kare. Ka ute fwambo gi to de koro weche mathoth opondo ne jopiny. Aya, pod Ruth Nyathi Ochieng' dhi mbele wacho ni paro ma jopiny golo e ute fwambo gi osekonyo min Kenya. Ndalo ng'anyo ne oketh kameras mag ute fwambo, jambo mang'eny kendo moko kuom jofwambo ne oyudo hinyruok maricho to sirikal ne ok okawo hatua. Odhi mbele hatua mar aya kata kamano ote makamano rumo kanyo. Eric Odhiambo bende wacho ni tij fwambo dwaro lamo jowadwa ukale mathoth. Mago moko kuom ote ma jofwambo magwa chwalo no okinyi makawuono kokalo e Facebook kama wantiere live okinyi makawuono. Jafwambo maro seyo wakae ni wamedo chumbi e weche to moko bende ohero mit bilie mano mamiyo ok watim tijwa e yo makare. Churchill bende maneno adiera kose mage achiel kuom gigo machocho ratiro mar jofwambo e tich. Adier makende en e fwambo kae nitie jomoko mabe obayo ma jotend jofwambo, jomondiko jofwambo, nitie chike manyaka lu ma pile pile jomoyud gi mibadhi bilago irucho ga lwetgi mogo mondo gidhi dala mondo koro giwe lilo jowetegi modong' kanyo eko. To tuono ok en tuo manie fwambo kende, en tuo manie piny te. Yeah. But wan joma nie fwambo wamanyo kaka wanyal loso i fwambo ka mowaluok mabed maler mondo jomodimbre mo wuoth maratiro kende modong'. To gima nya wacho en tij fwambo pok nobedo ga mayot. Chakre ae chakruok piny pok obedo ga mayot. Joma notime kapok nonyuolwa nitie pek mane giyudo, moko nitie manoneg kata. To gimiwacho ka pile ni nyaka wamany riekni manyien matiye ndalo ma wantiegi mondo wadhi many wane konya yudo adiera ma weche mag jopiny ma waluok wechego maber mwadimb maler mwakel mondo jopiny ong'e kuma piny ochomo. Mane tich ma wan go ma tijno kitime adier kitime maber to nitie jomotegno joma pek kendo joma lich mabiro manyi mondo omi otami tiyo tijno. Koro en tichwa kaka jofwambo mondo wamany riekni manyien kata ka en riekni mamiyo watiyo gi teknoloji amiyo koro wabede wanya chopo kamoro moki expose yourself weche matek mag joma manyigi.
To bende Roslyn kuom wacho adiera wanyalo wacho ni gino ma pono nyalo miyo ni jofuambo ohero gino ma kiana luonge ni mit bilie kata gimoro matin mimiyogi mondo gimed chumbi e sigana moro kata gigol gimoro e sigana moro. Wasewacho ni nyalo bedo ni en luore kod yuto matin ma jofuambo yudo, to ute fuambo moko bende kawo thuolo mang'eny kapok ochulo jotije maggi. Mano mamiyo koro jofuambo kale matek ahinya, koro neno ni wedo kawa gima ng'ani miya akonyra godo sigana makama kata katime kata okatime to podi onge gima bro kethore tek ne naseyudo moro mar iya. Weche makamagi onego bed ni ng'iyo gi yor machalo nade ahinya to korka yuto mar jofuambo, nikech wacho ni nyaka sani koro wanyalo wacho ni fuambo kethore, ok en tich mar nyadhi kaka chon mane wanyalo wacho ni kata nyithindo matindo ne gombo mar mondo mi odonje. Ing'eni wach mar yuto ni wasebet ko wuoye mang'eny. Hapa ni wasebet buche mang'eny kata nitie wasebet nyaka gi sirikal kata gi ute mag fuambo go. Ing'eni fuambo ni tich makidonjo ineno kata mar sirikal kidonjo tinyisi ni entry point mari ka in ng'ama e university. Ing'e maber ni kidonjo to mae pesa mibro chaki godo. Ting'eni sani ute mag fuambo nikech yuto gi be ok ber, omiyo ng'ato ka donjo nyayudo ka ute udonjo kamoro achiel, usomo, un gi kalatese machal, to pesa midhi chakugo ok bi chal. Bro bet gi kaka maybe kaka ni itime interview ng'ami ng'eyo ang'o, koro yudo ka magi be duoko wa koro chien. Jok mane ni e fuambo kane pok wadonjo ndalo machon, kane pok chik manyien obiro, nodhie mang'eny, mana kaka Churchill owacho ni threats ne nitiere, moko kata nonegi, moko nodhi exile. Tiyudo ka chik manyien manobiro ma 2010 e achiel kuom gik mane jofuambo yudo kabisa freedom of the press, manyiso ni kae ne waweni koro mae emane dhi tegowa mondo wambe wayud kama watimo ang'o, mwawuoye mwawacho ni magi gikwa mwadwa ni mondo watim. Taparo ni kata gains mane waseyudo ka, aparo ni king'iyo sani to kendo gidok chien. Gik mane wayudo mang'eny gi chik manyien ni sani kendo koro jofuambo ni kama tek ahinya, nikech ing'eni ka intiere kama mokwongo yuto mari ni piny, working environment ni be ok ber, nikech nitiere kata jofuambo ma kata mondo yude internet kende mondo tim go tije no ok entiere godo. Koro nyako yude pesa moro matin kuom source mo omiye kata transport kodhi kar tich cha mondo mi otim ang'owa mondo ti tije. Ting'eni mondo mi bed independent mondo iti tiji onego beni kama itieno gimora mora midwaro intiere godo. Ka ntiere nyap mantiere kamoro to kanyi ma koro mibadhi timre nade donje, nikech yudo ka koro omenda ma intiere godo koromo. Samoro kata kaka idwa dhi ibiro tich ikia kata kaka idwa dok ot, ikia kata ni dhi chamo ang'o gini. Koro yudo ka source manoting'i ni ma ng'ama koro ting'o ngimani e lwete. Koro yudo ka kar fuambo kaka ne wasomo cha, mani neno ni sama somo cha kadonjo od fuambo, jok mane ng'iyo mbele mane ni mbele wa kaka ne ngima gi gini chal, iwacho ni an kamae kaka dwa bet. To kidonjo od fuambo tiyudo ka chal ka gima en otieno gi odiochieng'. Koro yudo giwacho ni to kora dhi survive nade, nikech kana adonjo ka to mae ngima mana timo ang'owa mana wena adhi yudo. Koro magi conversation mwasebedo godo. Kae wantiere gi riwo miluongo ni Kenya Media Sector Working Group, makelo associations mag media te mantiere Kenya ka. To gimomiyo ne wabiro kamoro achiel ni mondo wang'e ni to shida mage ma jofuambo nitiere godo. Machiel kuom gi en gima wacho mar welfare no, mar omenda gini. Machielo ne wang'iyo ni to chik mage ma sirikal osetiyo godo manitiere kaka gidiyo jofuambo. Ma ineno kata Churchill gini nitiere achiel kuom organizations manche CSO walo oketo mondo ging'i mano. Machielo mabe nitiere en sustainability fund mwasebet kuowuoye, manyiso ni ka antiere media ute mag fuambo kata katimo tijani tayudo ka nitiere pek kanye agulu mane manyalo dhi lute lweta mondo ayude sama koro wecho dhi matekno, nanyalo yude pesa moro matimo ang'owa manyalo konya mokadhi donje tij mar mibadhi mondo katimo ang'owa mondo kayud pesani. Machielo ing'eni sani ne wasewacho ni king'iyo kaka gik moko lokre, the digital era, koro inyalo bet ni itegori nade
Koro ka be nyaka wang'e ni to trainings mage ma jofwambo nego bene miyo, nikech gik moko to lokre, nyaka wambe wa innovate. Kitimo gik moko kaka nwatimo chon cha, to ok wanyal bedo kama wantiere. Machielo en security, safety and security marwa. Mana kaka ni winjo kwa sewacho ni threats ntiere mang'eny. Environment ma wantiere en very hostile. To sani ng'eni threat to nenga mar sirikal. Sani koren ma josiasa. Ma josiasa koro bedo kata marach moingo mar sirikal. Koro ng'iyo ni to sama jafwambo tiyo tijene, ngimane nitiere nade. Koro magi gik makineno king'eyo ka wan gi gik mang'eny mathoth maduoko tich toyo chuny jafwambo. To mana kaka Churchill nowacho, tijwa ma fwambo ni pok nobedo ga mayot. Nyaki itegri mondo iwache ni atime kata tek kata yot na asedonja an jafwambo. Nyaki jiwo kanda kinde duto kendo nyaki ne ni chwalo ne jopiny weche mag adiera maonge miriambo mora mora. Richard Korkakori, e kinde mane ichako ne iseyo mano duol ma ochung' ne gayo ute fwambe pacho kae ni kinde mang'enya nitiere joma thoth mawuoke e kuonde mag tiegruok ma osetiegore mar mondo mi obed jofwambo, to ute fwambo kata jogo mandike tich ok ng'igi, to ndiko mana jomoko ma onge koda kata ok otimo tiegruok makare mar mondo mi obed jofwambo. Ang'o ma iparo ni duol mochung' ne gayo ute fwambe pacho ka onego tim mar mondo mi weche makamagi kinde mabiro mbele kik wanegi, to ane ka indike tich jofwambo mong'eyo media ethics kaachiel kod gigo duto monego bed ne timo e yor tich kaka jafwambo. Richard. Erokamano ahinya nyadendi Sharon. Apani mana kadwana med mokwongo gima migosi Churchill Otieno wacho kaachiel kod Mikai Roslyn Obala wacho. Samoro nitiere gigo mwaneno ka timore e sekta ni mano mar fwambo ma bende dwa gombe ni kik timre. Obed weche mag mit bilie kata VAT, jomoko luonge ni bahasha marabuor. Kata kamano wang'iyo ni jofwambo gi gin bende gin mana dhano. Kaeto bende samoro yudo ni sama yuto ni piny, nitiere tem ma ng'ato nyalo donje manyalo miyo gimimiye ok onyal tamore kao. Anyalo paro chon kani waloso korka jofwambo kata tich mar fwambo. Tich mar fwambo ne en tich man gi ting' maduong' mokalo. Gi dho ngere waluongo ni responsibility. Mopogore kod mano bende wang'eyo ni kane wadhi kuonde mag tiegruok mag somo fwambo, ninyisowa ni bende mopogore kod yudo tiegruok mar bedo jafwambo. Fwambo en luong, it is a call. Miyudo ni nitiere joma nyalo bedo ni nigi talanta. Kata kamano nitiere tiegruok moro bende nyaka yudi manyalo miyo kata kutiyo tije ok odonje ndaki kata moko kuom yore manyalo miyo odhi ataro mag chike matayo tich mar fwambo. Ewi mano bende wang'eni ka ng'ato oluongo nying jalendo, nying jafwambo, nying jandiko, en nying man gi nengo. Kendo koch ni nying man gi nengo, samoro ji ong'eyo ni jofwambo gin joma odak maber mokalo kaluwore kod tich ma samoro tich ma gitiyo tich man gi nyadhi. Kata kamano adieri makende en ni samoro dongruok mar uchumi. Anyalo chiwo ranyisi kindego mago mag corona. Iyudo ka thoth utego mag fwambo gibed mago madongo man Buore, man Mombasa, man Kisumo, e gwenge mopogore opogore nodok chien kata noyudo dok chien e yorego mago mag yuto gi. Ing'eni sama yuto dok chien, sekta ni nitiere weg joket mwandu ma bende oyawo ute mag fwambo. To sama ohala rach nyiso ni chudo maber minyalo miyo jotich ni nyalo bedo matek. Omiyo yudo ni kata bedo ni samoro wan gi nying man gi nengo kaka jofwambo, tiyudo ni samoro yuto nyalo bedo ni piny mopogore kod kaka samoro jopiny nyalo bedo nong'eyo. Kadok e wach mar duolo nogo mochune tayo kata rango kaka ute mag fwambo tiyo, mwadendo kaka Media Council of Kenya. En adieri makende ne gisetemo mar neno ni gidino rode ma samoro joma ok otiegi kaka jofwambo donjo e sekta nie tiweyo joma ok otiegi. Kata kamano wang'eyo ni e lwase ma bende watiyo e piny Kenya kae kaka jofwambo, thoth ute mag fwambo e thurka mopogore kod duond keweche mar piny owacho. Thoth ute mag fwambo gin mag ji giwegi. Tiyudo ni samoro bedo ni gin mag ji giwegi nyiso ni gin joma ni ohala. Andi yudo ni samoro gidhi ne jogo kata gimanyo jogo man gi nying malombo jowinjo, manyalo lombo joneno e wang' jowi ka koro Ramogi TV kama, kata nyalo miyo giyuda kwan mag johala modhuro manyalo timo kod gi ohala.
Nitiere stations modhuro mag Nyakalondo gibede boma maduong' mabure kono kata mana e alwora mar Nam Victoria koni. Iyudo ni nitiere joma ondiki kaluwore kod nying ma en godo. Nying ma en godo ni nyalo miyo joma dwa timo ohala gi Nyakalondo ni kata station mar Jowi ni bi mapiyo piyo. Ma ok odewo ni to ng'ama ondiki ni bende en kod lony kaka jafwambo. Koro apani mano en ting' ma samoro duol mar Media Council of Kenya osetemo gayo. Kata kamano pok gichopo kama onego bed ni chope nikech king'iyo kwan mag joma somo lony mar fwambo kod keyo gin kwan mag ji modhuro mokalo mawuok kendo donjo chiro higa ka higa. Tiyudo ni thuolo mag tije ma bende wanyalo wacho ni sekta ni chuogo medo mana diyore odiochieng' kodiochieng', dwe ka dwe, higa ka higa. Mamano iyudo ni miyo kata mana samoro janyuol motero nyathine mondo mi osom tich mar fwambo samoro chunye chido, kendo kata mana joma samoro pok oyudo tich mar fwambo ni modonjo e system kata modonjo e od fwambo moro, obed Nyakalondo, obed Wang Jowi, obed gazet, miyo ok ginyal bedo kod yie kata geno moro amora e sekta ni mano mar fwambo. Mopogore kod mano bende wang'eyo ni kaka thuolo mag tije samoro nyalo medo bedo mapuot. Apoya ahinya dhok ma Madam Rosby Obalo tiyo godo kanyo ni ma koro chopo kinde ma bende kaka wan kaka jofwambo wachake moko kuom riwruogewa ma bende nyalo konyowa, nyalo ting'o malo, wanyalo timo godo investment moko achiel ariyo adek ma kata ka samoro yuto dok piny to in gi kamoro minyalo gorie mar ariyo. An gi moro ni e alwora mar kaunti ma Kisumu kae wan kod riwruok mag jofwambo mong'ere kaka Kisumu Journalist Network. Ochalo riwruok mokelo kanyakla jofwambo duto matiyo e kaunti onogo ma Kisumu kod alwora mare. Omiyo thuolo mondo mi wan bende wariwe moko kuom paro mwanyalo kete godo moko kuom okenge manyalo konyowa mopogore kod tich hie mwatimo nie. Nitiere opportunities moko bende jokanyono nyalo yudo manyalo achiel medo gi lony nikech wang'e ni wadak e kinde ma bende lony manyasani kata digital age miyo nyaka wan bende watim ang'o, watim upgrading. Koro kokalo riwruoge machal kod magi moloyo to ne jofwambo bende samoro pok ochako mekgi e counties mamoko konyo ahinya e neno kaka wanyalo nywakore lwedo sama samoro achiel kuomwa oyudo pek. Nitiere kaka wanyalo jolore manyalo miyo bende wakete mwandu achiel ariyo moro ka moro ma samoro nyalo medo yuto kaka kinde medo songo nikech wadak e piny mayudo ni gik moko lokore odiochieng' kodiochieng' kendo samoro nyalo bedo ni kawuono to kiny kachopo kiny kata dwe manyien wuon kambi koni ni tich orumo. Koro ing'eyo kama inyalo gorie kaka jafwambo nikech magi gin pek kata challenges ma anyalo wacho ni gin gik madieri kendo mong'ong'ore lela monego bed ni kik waum wiwa kuoyo kaka jofwambo. Ilero kanyo makare ahinya Richard Oyoka intiere kaunti ma Kisumu to kendo aneno kwadong' gi thuolo matin kende to watieko twak marwa okinyi makawuono. Kata kamano wang'e ni nitiere ohinga mathoth ahinya makoro nyalo bedo ni wanyalo wacho ni gin external pressure mang'eny ahinya ma jofwambo kale ahinya to ka gintiere yor ticha. Kapod antiere kori Richard ka intiere kaunti ma Kisumu, ere kaka jafwambo wuona nyalo neno ni e kinde ma otimo tije to otimo tije e yorno miluongo kanyo kod dho ngere ni e yorno mar integrity kata e yorno mar bidhruok kaachiel kod independence ma onge ng'ata modonje maneno ni kinde duto watimo tijwa e yo makare kata bedo ni ohinga ng'eny mondo wachwal ne joneno magwa kata jowinjo magwa gigo mag gin adiera ma onge lwedo moro amora kata ma onge dewo wang'. Richard, ka watieko twak maru. Erokamano. Aparo ni gima duong' ka ma nyaka wamed golo e tiende en ni tich mar bedo jafwambo en tich man gi ting' maduong' mokalo nikech kaka mana kaka ne chako kanyo motelo nitiere nono manyogol kod duola mochung'ne tayo ute mag fwambo mano Media Council of Kenya nochiwo nonro ewi kaka jopiny moko kuom ute mag fwambo kata yore go mabende gitiyo godo e yudo weche manyien kaachiel kod mago mag tudruok. Adieri manyowuok en ni pod ute mag fwambo ni kod duol maduong' mokalo e oro kata keyo weche kokalo e jogo mabende gindiko kaka jofwambo. Mar ariyo wang'eyo ni jofwambo giwegi wan kod chike matayowa odiochieng' kodiochieng' kamoro amora kata od fwambo moro amora ma watiye. Wan kod ting' mar neno ni waluwore kod chike gi odiochieng' kodiochieng' ma watiyo tichwa ni kamoro amora ma wantiere. Ma nyiso nang'o? Ma nyiso ni kotiye gi kaka jofwambo
od fwambo ka od fwambo wang'eyo ga ni kod chikege ma bende tayogi internally iluongo ni Code of Conduct and Ethics monego bende waluwore godo odiechieng' kodiechieng'. Kaeto mar adek wang'eyo ni nying bende michiemogo sama isebedo jafwambo ma inyalo dol bade ma ok ti tich ne koluwore kod chik inyalo min badi nikech story midwa kete yamo ni en samoro madhi miyo ng'ato wit tije kata en story kata en sigana mane nyalo miyo res ngima japiny to ino dol badi nyiso ni kata mana gimitimono in iwuon nitiere kaka obiro chando pachi kadhi mbele. Kaeto mogik e sama wabago odiechieng' onogo bende en mano mar siro ratiro mar jofwambo e tiyo tichgi e yo mowinjore. Wang'e ni gimoro achiel machung' tir en adieri. Jofwambo kinde duto onego bende wachung'ie adieri. Watiyo gi ratiro e yo makare mano mar kelo lokruok ne oganda. Ma samoro amora ma idhi ataro mar ma nyiso ni kata mana in iwuon e chunyi ma iye ijaketho. Omiyo katieko en ni wan kaka jofwambo ting' maduong' ma wan godo en ni kata obedo ni watie lwase man koda mbui mang'eny manyalo gawowa mondo mi kik wati tichwa yo makare. Kata kamano pod wan kod nyalo ma kadipo ni ng'ato samoro kier matin oboth to pod en kod nyalo mano mar chung' tir mochako luwore kod chike manyalo kelo lokruok makende e sekta nie kaachiel kod bende neno ni nyingwa mwasebedo godo kaka joma jopiny ni godo kod yie kaachiel kod geno kinde duto inyalo medo ting'o malo kaka sekta mar fwambo, ute fwambo kaachiel kod jogo ma bende gin joma tiyo e sekta ni. Erokamano ahinya Richard Oyoo kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio marwa ma Kisumu. In bendo iriwri kodwa e twak ahinya to odiechieng' ma kawuono ma watwak otudore kod rito ratiro mar jofwambo e tich. Ing'iso ni thuolo marwa oserumo. Sa dhiga mana mapiyo piyo ahinya. Churchill, achak kodi wachni mogik kotudore kod odiechieng' ma kawuono ma en World Press Freedom Day. Mokwongo amedo mana tego gima Oyoo wachono na dier chung' tir kamedo ne adier ok tow. Koro jowadwa manie tij fwambo ni kik ihinyri kilawo story kiparo ne story no biro tho. As long as ne story no chung' nadier rit nyaka sama inya chiwe ma mok gihinyri e kigole oko. Koro gima duong' moloyo monego bed ni konyo jopiny en many adier no to wachopo negi adier no e yo maler mondo ging'e kuma piny ochomo. Mar ariyo wayaw pachwa. Piny oselokore, tijwa ni ok en tich mayot to pok obedo mayot chakre nene. Wayaw pachwa ka joma time sani mondo wamany riekni manyien manya miyo wamed time e yo ma olony maber. Erokamano ahinya Churchill. Roslyn, wachni mogik ka watieko. Mbatieko mana gi gima Richard gi Churchill owacho. Mokwongo en ratiro, adieri e tijwa ni. To mar ariyo ne joma somo tijwa mar fwambo ni kik chunygi to. Shida to nitie mang'eny. To sama iketo ng'eni wacho ga ni tijwa ni en calling. Manyiso ni kiketri ni dwa bedo jafwambo. Kik ing'e ni an adwa donjo kacha tada bedo ng'ama omeyo dichiel. Kata adwa bedo famous. Donj kacha kiwacho ni ji ong'eyi nikech tiji. Tiji ne monego bed ni ji wacho ni ng'ane nyocha donjo to aneno kotiyo tich maber. Mane kinyalo bedo jafwambo maber. Mar adek to en gima ne Richard owacho mar Media Council. Ang'e ni jo ute mag fwambo osebedo gi shida mar kaka chudo gamo gini. Media Council nochako program moro ni internship program magimiyo jok mawuok e school madwaro kaka gitegre e ute mag fwambo. Omiyo gibed ka ging'iyo ga mano mondo ging'e ni to be ginyalo yudo internship kanyo nikech ute mag fwambo nche dok machien mar kaka nche giyuto nche omiyo nok gikaw ji e internship. To kata kok iyudo mano, imbe nyaka bed ni mondo ing'e nikech sani nafasi mantiere tin, ute mag fwambo be tin. Ji temo wuok e ute mag somo ok nyal biro tema donjo e ute mag fwambo. But sani koro king'iyo ntiere citizen journalism. Mana kaka itime no gi wacho mabe ni chung'e ratiro. Ratiro ni no ema biro miyo ji timo ang'owa neni kata kuombe ma intiere no. To mogik ang'e ni karwa ka sani ntiere quacks mang'eny. To wan wawegi wabi kamoro achiel kaka jofwambo te nikech wan ema wanyalo deal gi shida ni. Ok wanyawene ng'ama chielo.
Erokamano ahinya Roslyn Obala, Richard Oyoka intiere kaunti ma Kisumu, kaachiel kod in Churchill Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed kod twak maket kod mainya inyate odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' mar rito ratiro mar jofwambo e tich. Nyakwara Mugejwang' in bende aneno ote magi, erokamano ahinya kuom chwalogi. Masomo asomo mokasomo agoyo mos thuolo marwa e morumo. Pod wabosomo gi e chenro machielo. Yiena mar mondo mi akaw yweyo madundo gi sani. Bang' yweyo to chenro mabiro en ng'e jothumbewa mikelo ni koda Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde.